Yes. Adwaro ke chien wagombaka. Yes. Wacho ni wane rati. Kuro da keto weni rati le gik mowacho. Yes. Ndhiwa en a constituency. Donge. Yes. Like any other constituency. Achiel kuomgi noket deputy chair ma Homabay. Yes. Yes. To mano ke deputy ni mbekmbek to oyomyom toko act. Koro gima dwa penjo nyien. Penja. Tura. Ang'omiyo after 5 years itimo yiero tiwe mbunge manyocha tiyo katiwe senator manyocha tiyo nikech okotimiza malengo Kiswahili okotimiza malengo to nyieni isis kai Jo-Ndhiwa wacho ni en owino mana to kadwa donjo jatan ka tajandhiwa emadak. Okay. We are watching. I'm going to tamore. Okay, sir. No, we are not. Okay, yes, I mean, we discuss Achiel.